Tino ma Migori en ni jokanyo mag riwruok ma Kedone ratich oganda okwedo meko mar rawera mabende wachore ni nitiere kod kit chwech ma opogore mano mabende ong'ere kod dhongere ni transgender mane obila omako nikech kit rwakruok mare e gwengego mag Awendo e kaunti ma Migori. Ndalo ariyo mokalo picha kaachiel kod video mar rawera makamano ne omaki kod obila e gwenge mag Awendo nikech kit rwakruok mare mane olandore e mbui. Jokanyo mag riwruogno mano ma Kedone oganda obago ng'anyo mamuol e boma ma Migori kagikwedo obila kuom meko mar rawerano, gino mabende giwacho ni ne orocho ratiro mar rawera makamano. Giwacho ni jogo manitiere kod kit chwech mar transgender bende chik ma pacho kae oyango kendo nyaka rit ratiro margi. Lipot mawuok kuom riwruok mar Impact Research mabende kedo ne ratira mag jogo mantiere kod kit chwech mar transgender yango ni nitiere kwan mathoth mag oganda makamago e kaunti ma Migori. She was dressing, and I don't know how that is relating to being, committing an offense, because if I dress the way I want as a Kenyan citizen, why does that relate to maybe criminal act that has been happening in this region? So I say that it is not right. So as a forum, we are also condemning whatever happened to Sheila, because police officers are trained personnel. They know what to be done, but they fail to do what is right. So we are condemning that as a forum and would wish that they apologize to the public.